to chope dwe. Dopekid Nyasaye onge nyamin gi. Wan mana Asego, wan ga oko. Awi, ikele. Dine wan malo. Asego wan malo. Dine wan malo. Asego wan malo. Asego interior wan malo. Manyaka joma ne chayowa, manyaka joma ne thangowa, tinde omoro wengegi, tinde omoro wengegi. Donge Nyasaye mapangogi, akoni ruoth ema pangogi, Nyasaye malosogi. Wan kaka jo Asego interior, Udil kamo? wadil gi aluminium, Kodango? glasses, Moro? gypsum, Girum? acoustic ceiling, Iti moroke? kitchen units, Wach gigo te? tiles, Ating'e? and electric services. Ayie kodi ba? Napenji giyudre kanye? Wayudore Kisii, opposite main stage, along Kisii to Kisumu Road. Number wa en 07 98 81 41 14. Mana namba minyalo yudo wago. Email asegointerior@gmail.com. Kora penji kaka ne ok an Mombasa, an Kisumu, an Narok, an Turkana, to gigi penji chopo Nakuru. Delivery watimo free kamora mora. Welcome to Asego Interior. Best for all.